machigni janeno malulwe magi korogin chenro nendo manonro mar Oboke mawakelo ni okinyi sama chalo kamaendi. Ing'eni maendi en kinde makoro en kinde goeko mag siasa. En mnani iluome Oboke gite oting'o mana wach mar Raila manendo manyeo gologo manifesto mare onge gima nyien mantiere Oboke gite gin mana mano. Kang'iyo pek mar Oboke ni gimoket Raila Scanan koro kanan mar Raila maendi gima koro Daily Nation wacho kaendi ni Azimio presidential candidate Raila Odinga last evening launched his manifesto promising a developmental state that puts manufacturing at the heart of growing the economy while emphasizing social capital, integrity, strengthening of devolved functions, and protection of media freedoms. Mane wach mantiere kanyo endo manyalo wacho Raila nyalo gik mang'eny ahinya ma ng'enyo oganda mang'eny bende nyo winjogi achiel kachiel. En mokwako ito Oboke ni mar adek nyaka mar ang'wen kaendi nyaka mar abich en wach manitiere nyaka ito Oboke ni mar auchiel en mana wach mar manifesto mar Raila noendo. Otema mondo mi koro ng'iye kaka nitiere achiel kachiel mondo mi koro ibende ine kaka inyalo winje. Mane wach mantiere kaendi sama kono koro ito Oboke ni mar 11 en ni court quashes order locking Sonko out of Mombasa race. A special 3-judge bench appointed by Chief Justice Martha Koome to determine whether aspirants with integrity issues can vie for elective positions has withdrawn orders that restrain the Electoral Commission from allowing former Nairobi Governor Mike Sonko to vie for Mombasa gubernatorial seat. Judges David Majanja, Enoch Chacha Muita, and Mugure Dhande all consolidated 9 petitions regarding the matter. However, Justice Majanja was quick to add the discharge of these orders must not be construed to mean that IEBC should accept nomination papers from the aggrieved candidates. The order with the judges discharged had been granted by Justice Mativo in Mombasa. Manakoro gino chigeko makagi kacha Gladys Wanga nye opodhi mamondo mikoro bede kaka manendo governor Homa Bay ne wachmenti Samia koro ito Oboke ni mar 13 en ni Ruto's war with the CSS in campaigns echoes Raila 2017 poll petition. Yuaruok mar Ruto sani koro nitiere godo kod jotend migepe chal gi Raila ne nitiere godo gi jotend migepe higa mar 2017. Mane wach mantiere kadhi nyime kaendi magi koro mana chiko mag counties gi smart business magi nitiere Oboke ni te. Ka ang'iyo chien koni gin mana weche goeko mag tuke kama bende wacho ni Super Sub Mustafa stages Liverpool Stars with late Egypt winner in AFCON qualifiers. Magi mag AFCON sama bende koro Ukrainians proud despite falling short of World Cup. Mane wach mantie Ukrainians ni ne mora inya itugo mane gitugo kar doko ni ne ologi ogidhi e World Cup. The Star wach mantiere Raila's promise to Kenyans as he unveils manifesto. En mana wach no endo mar Raila kod manifesto mare ema nitiere kaendi kabisa. En mopong'o kanyo kendo Oboke gi mang'eny gi ondike ahinya. Ito Oboke ni mar auchiel wach mantiere ni Ruto unveils Women League to counter the Karua wave. DP is pushing to neutralize Azimio team's Raila Martha effect. Sani koro Ruto bende koro chako milongo ni Azimio chako manendo mabilongo ni koro Women League mare mondo mi koro rakre gi manendo ma en oteku mar Martha e Azimio kaendi. Ne wach mantiere ka ni Wanga 6-piece vote push after IBC nod. Wanga koro nye opodhi kendo kosa nindi koro odhi chung kaka governor mano endo ma Homa Bay. Kawadhi nyime kanyo endo demand for police bodyguards rises as IEBC clears candidates. Mane wach mantiere sources say almost 2,000 candidates for various seats are seeking security services. Mago weche mantiere acho ni gime wacho kaka wono onge weche ng'enya kama mag josomo gi jondiko aye koro dakane wach mantie kaendi Tangamed. Diamond's baby mama Zari Hassan has announced she is visiting Kenya this week. She will be attending all-white party at the
Millionaires Club on Thursday. Zari asked Kenyan fans to join her as they party together. All the ballers in Nairobi, get ready for an all-white experience. I will be attending with other ballers, she wrote. Zari asan tiri Nairobi jumani unyalo bedo kode. Ewichigi kuma counties en wach mano timbre na irungu kangata mabende pod jimanya negi mo timbre kamano nango. Mano eler e wach mantiere kanyo. It means everything. A World Cup qualification, greatest result in a world football history, says Bell. Gareth Bell wacho ni mano e gima duong' ahinya mane girito mano mondo migidonj e World Cup. Kang'iyo ka endi The Standard en wach manifesto mar Raila emanitiere ka. Manifesto mar Raila emanitiere ka endi. Mano e wach mantiere ka. Anaka koro dong' mana jochung' ang'wen kende mabende koro dhi chung' kod mano endo ma kaka presidential candidates. Maneler mantie Raila, what I plan to do in 100 days in power as a new candidate votes to grow the economy and renew fight against corruption by ensuring senior officers sign deed to resign once graft scandals emerge in their dockets. Chaka mage weche manitie en mawach manifesto kawuono en manifesto ni ma en manifesto mpiny lich. With your best interest at heart, deep tells women. Ruto koro wacho ni koro ne joma mine ni gin gi geno gi kendo chuny gi nitie machiegni kodgi e seche go iko no ka endi. Wach machielo mantie ka onge emna weche go mag siasa ong'eny. Bomet kucha koro Ruto kod bare chok jopiem malich ahinya e weche gieki mag chung' mar gavana ma Bomet. Maga weche mang na Amerika kanyo onge weche mang'eny ahinya pani siasa go iko mokwake kinyalo ng'iyo weche mag tuke man kani Tusker in perfect control of FKF Premier League mane wach mantiere kuom sani endi. Tusker gi Homeboys gite gintiere kod mago iko magen 60 points sani to gi goal difference manitiere en 21 kod 17. Mae wach ma odong' kaendi. Tusker gi kaka Mega Homeboys ng'ata nyalo kawo kombeni. Kata kamano endo wacho ni Tusker nitiere kod a better head to head. Omiyo ginyalo kawo league no endo kakoro gitaye 60 points kod team nendo mar kaka Mega Homeboys. England 3 Lions go hunting for the first win. Germany and England will both be out to secure their first UEFA Nations League victories at the second attempt when they renew their long-standing rivalry in Munich tonight. Hansi Flick's side kicked off proceedings with the League A group win. League A Group 3 with a draw against Italy, while the Three Lions suffered a demoralizing 1-0 loss to Hungary. Mene wach mantika wano England goye kod Germany 9:45 ibrong'ane kanyo. Jatugo man masani koro bichini mala hinya. Jatugo ma bichini mala hinya en Kylian Mbappe. Ay koro iluwe kod Vinicius Junior. Ay ntie Erling Haaland. Ntie koro Pedri. Makoro jatugo makoro ntie ka endi Bukayo Saka ya namba 15. Mage jama chini koro jatugo matindo masani koro gina Luis Diaz ma Liverpool. Bende sani koro sechupo manuendo ya okanga noendo. Pani ene jatugo kene ma Liverpool mantie kanyingi joma pantie 25 years and below magin promising players. Mbappe ojenesa niendi chamo omenda madirom million 88.1 juma ka juma. Mano Kylian Mbappe yani en juma kurumo ka koro juma ni kadhi rumo ni koro mo Friday Mbappe osenyono 88.1 million. Mano sara ngeni mano okni mano pesa momiye ngimane te, mano pesa moyude jumani kod tugo mpira kod okotugo. Mano e pesa ma Kylian Mbappe koro yudo sani endi kaka jatugo mar adhula. Ingeni football is paying well. Koro mondo mi ikaw Kylian Mbappe sani kia PSG chonya kichule pesa maber moloma. Koro in 1 week Kylian Mbappe mar PSG an 88.1 million. Iyo kata samoro gi mange cham gutieno ekene dhi akure piny ma jodakene. But mano is the beauty of sports. Sports is a well-paying industry. Ka wanyalo gero sports wa wan bende kai juto kunyalo bido gi pesa maber malich miwuoro. Mano e wache mantiere kanyo endo achiel kachiel mondo mi ang warom e sechego mabiro.